nyakwano gwajon kamoro moro mintiere seromo kanyo sa 12 mar okinyi. Okinyi majaber kawuono en chieng' tarik 23 dwe mokwongo higa mar 2026. Kamoro moro mintiere geno mara ni cho e yo makare nyakwaro gwajon bureka wan bende wacho yo makare hangeni yamo futo iwacho ni koyo ntiere wakoni kod kocha. Ichio nade? Machiegni mae ni chenro mar upiny matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Nyakwaro gwajon kapile chenro mar upiny chako sani nyakaro kanyo sa 5 mar onyango ka bende waiko ni kidienje mopogore opogore nyakwaro gwajon. Bang'ma abro bedo kami weche manyien mar mondo mi bedi gi ng'eyo ni piny Kenya ochiewo e yo machal nade. Kopogre gi manya kwarom gajwang nonro mar gazeta abro bedo ka kelo ni kanyo chakre sa 12:30 nyaka rom kanyo sa 1 mano mar okinyi. Kaka pile wanono gazede ariyo miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation mabende ka ng'iyo thor weche mabende gimiyo pek nyakwarom gajwang opogore opogore. Achaka ne gi thor wach mabende omi pek e gazet mano mar The Standard. En seyo kaluore koda tiyo arietha kod omenda mago mag piny owacho. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jang'ad bura e doho maduong' ma pacho ka Bahati Mwamuye nothicho oko dwaro mano mar jatend piny Kenya bedo kod advisors kata mana jogo kuma chiwo ne paro madirom 21 mabende wacho ni osebedo ka muonyo pesa mano mar piny owacho to tije mag gitiyo iwacho ni ok otendre koda katiba kata mana pende chike ma pacho kae. Ka nyaka sani othicho oko dwaro margi mar bedo e apisi to nyaka sani nyakwarom gajwang' chakre ne ketgi e apisi advisors mago jogo mabende osebedo ka chiwo ne jatend piny paro mopogore opogore e okenge mopogore. Gise muonyo siling bilion 2.44 wach mabende Bahati Mwamuye jang'ad bura maduong' jang'ad bura e doho maduong' ma pacho ka na wacho ni tije mabende jochiw paro ge timo chal kamago manego bede ni Attorney General timo, jotend migepe, ambassadors mago jombetre mopogore opogore e kin mamoko. Tipo mabende aneno ka gichiwo kanya kwarom gajwang' en tipo mano mar David Ndii mabende wang'eni en jalnero mabende osebedo ka chiwo paro ne jatend piny Kenya kotendre kod weche mago mag ochumi. Wach makamano mi peke ite mar 4 ang'ena biro bedo ka kelo ni ka onoromo kanyo sa 12:30. Daily Nation gindiko kanyo wich bar mopogore opogore mabende jatend piny Kenya nitiere godo. Gidho liech gindike ni Ruto's many headaches. Ka ng'iyo moko kuom gi mabende giketo kanyo giwacho kaka doho ma pacho ka osebedo ka balo koda chenro mag dongruok mopogore opogore mabende osebedo ka ochwalo. Kopogore gi mano bende nitiere weche motenore kod ng'anyo mago e apise mago mag piny owacho mopogore opogore. Kopogore gi mano moko kuom wich bar mabende aneno ka giketo Kenya kwarom gajwang' en dwaro mano mar piny Kenya mano mar koso chopo dwaro mare mano mar choko osuru kako winjore. Achiedh nade makoni kod kocha mabende nene duond bura mano mar UDA e kin mamoko. Kanyo piny kanyo bende aneno moko kuom tipo mabende giketo ne jogo kuma bende owal mano mar bedo jong'ad bura mano e doho mano mar apil. Nyaka sani wang'eni JSC nowalo kanyo ji 15 mar bedo jong'ad bura e doho mar apil. Kanyakla kod familia moro nyakwarom gajwang' miyo kanyakla kod wuonode mabende nolalo nyithindgi 3 e masira mar apaya. Masira mabende notimore chieng' tarik 4 mano dwe mokwongo mano mar higani. Mana ndalo 2 kapok gidok e piny Amerika kama bende gisebedo ka gidake. Masira makamano notimore e apaya e gwenge mago mag Gilgil. Duto te abro bedo ka kelo nyakwarom gajwang' e nonro mano mar gazet. Bang'e adonj gi twak mokwongo e chenro mar upiny. Okinyi makawuono nyakwarom gajwang' e twak marwa e chenro mar upiny wabro bedo kwa loso kotendre kod chal mano mar NADCO. Jokanyo mag kamiti mabende osebedo kanyo chal mar NADCO kanyakla kod 10-point agenda mabende nochwe kogno gi jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod maneno gai mano mar ODM Raila Odinga bende noromo kod jatend piny Kenya jumani mano chieng' tich adek. Odiochieng' manyoro bende ne gichiwo chal mar NADCO kaka ntiere ka bende gisingo kanyo ni gibiro bedo ka gidhi e gwenge mopogore opogore mano mar winjo pacho ganda e pacho kae ka bende gibiro bedo ka gichako koda gwenge mago mag Kadwadh Nam Chumbi. Antiere kod jonon siasa 2 mabende biro bedo kwa poro godo wach kama bang'e ka onoromo kanyo sa 2 mar okinyi chenro mano mar ng'e jothumbewa biro bedo ka chako ayanga. Odiochieng' makawuono aneno ka Solomon Atito obiro bedo gi wendo mong'ere kaka Osweto Kanda Jasuba mano jawer mabende biro bedo godo chakre sa 2 nyaka rom kanyo sa 3 mano mar okinyi.
Cheno mar mbako romo nyakor Gajwanga chako ga saa 3 mar okinyi kokinyi. Kawuono en chieng' tich abich. Manyiso ni kawuono wantiere koda rowere nyakor Gajwanga. Kwantiere koda rowere bende wawinja na pachgi kaluwore koda weche mopogore opogore mabende osebedo ka timore e pacho kae. Omiyo thor wach mabende obiro bedo kwa twak gi rowere en lalruok. Mabende duond buche mopogore opogore osebedo ka ikore ne. Achiel kuom gen lalruok mano mar ODM kanyakla kod UDA. Kweth mapingo piny owacho bende wang'eni gintiere koda lalruok margi mabende gichano timo. Mano kweth mar Jubilee kanyakla kod DCP e kinde kweth mamoko. Duto cha dhi bedo gi rowere abich nyakor Gajwang' mabende wabiro bedo kwa poro godo wach. Koro mane kaka chal mano mar wach nitiere kaka pile itudre kodwa kopogore gi wang' jowi hang'eni samoro nyalo bedo ni ikore yo makoni kod kocha mar dhi orak. Nyalo luwo achiel kachiel e mbui mago ganda. Iyudo wa live e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital, kanyakla kod mbui mano mar X. Lai mago tema chok be nyalo ore ote 2-3-6-000. Abro bedo ka somo gi kinde mabende abro bedo ka dhi koda nyime koda chenro makama. Bende nyakor Gajwanga antiere mbui mopogore opogore mago ganda. Fan page mara e mbui mar Facebook kanyakla kod mbui mamoko iyuda gi nying mar Sharon Ng'ao. Machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Katika manyakor Gajwanga kachako koda weche manyien en ni jonyuol mag jopuonjre mar jograde 10 mabiro rem tero jopuonjre go e skunde mabende noluong gie odiochieng' makawuono. Ibiro kawnegi okang' mager mano mar chik. Ma e chik mochiw gi jatend piny William Ruto mowacho ni jopuonjre duto mayande poko tere skule wikoso omenda ochope skunde go odiochieng' makawuono kata kapone gionge omenda gi uniform. Simfra Sokinda lero no matut. Jumbe Riosani nyaka ne jopuonjre mag skunde senior grade mar 10 chak donje skunde. Kwan mathoth mag jopuonjre pod olewo e miere ka thoth gi ywago koso nyalo mar omenda madhi nyime kod somo. Gikone sirikal koro donjre wachni kendo chiko mondo jopuonjre duto manyocha pok odhi sikul manoluongie otim kamano kiny maonge leo. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru. Na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Jatend piny William Ruto mane loso e kinde yango chenro mar nyote kaunti ma Meru olero ni sirikal omedo budget mar omenda mar somo mondo sir jopuonjre duto osom. Every child must go to school kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. In accordance with Section 32 of the Basic Education Act 2013, no learner shall be required to pay admission fees for admission to public senior schools. In the same vein, and in line with Section 34, subsection 5 of the Basic Education Act 2013, no child and learner shall be denied admission to a public school. Parents and guardians are also reminded that it is an offense punishable by law under Section 31 of the Basic Education Act 2013 to fail to present their children for admission. Ewi mano jatend migao mar somo Julius Ogamba onyiso jopuonje madongo duto mondo yiene jopuonjre manoluonge skundegi odonje maonge obadho mora mora. Learners without senior school uniforms shall be admitted to join their respective senior schools in their junior school uniforms. Number 3, all learners shall be admitted to their respective senior schools without any condition as to the payment of school fees. Senior school principals shall optimize the use of the capitation funds that were disbursed to schools on the 2nd of January 2026, while permitting parents and guardians the necessary flexibility in paying their household contributions. Kamano bende ten skunde dwaro mondo kaw kwan ma jopuonjre duto manoleo chope skunde e wang' sa. Senior school and junior school heads of institutions shall immediately share details of their learners who are not admitted by the deadline of 21st January 2026 and work together with our sub-county directors of education and national government administration officers
in tracing such learners for prompt admission to senior school. Nyaka sani kalore kod jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok, jopuonjre 90% ema osedonjo e skunde. Sifrozo Kinda, Ramogi TV. Nyakorongo jwang' ruodhi kod jodongo gwenge mopogore opogore pachoka ochaka yanga chenro mar neno ni jopuonjre ma yando timo penj mar grade mar 9 mowinjore odonje grade mar 10 to pok odonje skunde ma ok oleo. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Ma en kaluwore gi chik manyogol kod jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen kasundo jotend gwenge mondo ni jopuonjre odonjo e skul. E kaunti ma Kisumu, picha moko kuom jodong gweng' kaluwore e udi mopogore e chuny bomano mar neno ni onge japuonjre ma pod okwamo e dhot. Bende chenro mar kawo kwan jopuonjre ma pok odonjo e grade mar 10, picha mako kadhi nyime e apis ruoth ma Obunga. Jodongogo e apedha margi girado gi Rosemary Akoth manigi japuonjre ma pok odonjo e skul olero ni koso omenda maromo 16,000 ema osemono nyare donjo e grade mar 10 ka okoni bende kane odhi temo nyoro to okone ni thuolo oserumo ne nyare. Koro kanyoro nyathi temo nyisa nafas kalure gi gik CBC gi bente kaka okwer gini nafas nitie kaka jok makore kadhi manyo skul nafas nitie kaka orum. To pod aneno Friday no kawatemo to pesa to onge nikech pesa tema dwarore no chul e ka nyathi odhi e skul. Mita machoko wuok Rosemary bende jodongo chakrado gi Agnes Akinyi malero ni onge nyalo kata obedo ni nyare nokalo maber ka okoni skul mane oluonge nyathine idwaro omenda maromo Sh53,000 kod mar uniform 26,500. Nyathina pok odhi skul nikech ok anyal. Fees en 53,000. Uniform nong'isi gini 26,500. E kar dako nogo bende giyudo Monica Achieng' mokwamo kod jopuonjre 2 e dhot. Oyango ni yuto ne tin ka bende temo mar loko ne nyithindego mondo donje skunde piny owacho mong'ere kaka day school bende nogore Luanda nikech ne okone ni thuolo onge e skundego. An gi nyithindo 2 manotimo CBC, achiel oluong Nyakach Girls, achiel oluong Nyabondo Boys. But atemo manyone mondo ayud space Kisumu Day nikech ok anyal boarding ji 2 to pod otama. Kaunti ma Kisii e kar dak mabogo Akumu chenro makamano bende nodhi nyime kuma japuonjre Elkana Ogega mane oluonge skund sekondar ma Maranda pok odonjo kaluwore gi yuto mapiny mar jonyuolne. Serikali imetoa uamuzi watoto waenda shule, hakuna fare. Sijui mwenye atajitokeza anisaidie fare aende Maranda Boys. Hata kama hakuna fees, but sasa fare ni ngumu, sijapata fare ya kufika huko na ni mbali. Tunajaribu ku-encourage mzazi na well wishers mwenye anajitokelezea anampea hiyo nini fare, alafu mambo na karo, uniform na vitu zingine sasa serikali itajaribu isaidie. Kae kaunti ma Mombasa jopuonjre 204 ne oyudi kod ruodhi kapok odonjo e grade mar 10 kaluwore gionge mar omenda, uniformbe kod gige somo. Take your child to school. Hata kama hana uniform, tumekubaliana na walimu atakwenda na ile uniform yake ya primary ile alikuwa naye kule. Kinde majalup County Commissioner Makono ne ojiwo mondo gidonje grade mar 10 gi uniforme gi machon mag grade mar 9. Giyango ni girwako wach mar dhi e skunde sekondar mag piny owacho kata day school. Kata kamano giluor ni jotend skunde kidekweyo ma ok oyienegi. Walimu wakuu sije wakatusumbua katika hawa watoto. Maana ilikuwa tumewacha nyumbani kwa sababu ya kwa pesa hatuna. Serikali nyithindo dhi skul teto mano gima ber madikonyo kata kaka jonyuol. En gima ber ahinya nikech dipo ka gikonyo wan jomoko. Support mondo nyithindo dhi skul. Jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok korka kore kane oloso e kaunti ma Kakamega oyango ni sani kwan jopuonjre ma osedonjo e grade mar 10 ochopo 90% ka otielo ni gigeto mondo kwanno ochopo 100% kaka yor neno ni onge japuonjre moro amora ma owe oko. Right now we have been able to transition 90% of the students from junior school to senior school. And students have reported all over the country. Lazima wanafunzi wote waende shule. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Kapod wane weche motenore kod somo, en piny owacho oyango ni osechwalo ayanga buge mag somo e grade mar 10 odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' manyoro kendo kochopo odiochieng' ma kawuono maen chieng' tich abich. Atamalo 40 mag bugegi dhi bedo kosechopo e skunde duto mag sekondar ma pacho ka. Kaka Judith Omondi lero, mabiro e kinde ma jogo chapa mag buge bogo ni koko migi gopgi ma haw siling bilion 6 ma piny owacho dongo, to atamalo 60 mag buge modong' ok gibi chwalo e skunde. Ma ojumbe ariyo bang' chako rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde mag senior sekondar. Migawo mar somo ochwalo atamalo 40 mag buge mag somo e skunde ma opogore e counties duto ma pacho ka. Buge ma owinjo chopi e skunde kochopo tich abich mar tarik 23 dwe ni. This Friday we were going to have at least 40% of the books already distributed to our schools. I'm glad to note that from today, the list that you've shown me, we are already at 50%, therefore ahead of the timetable that we have rolled out. I have confirmation and commitment from the publishers themselves and the printers that they are going to be able to release and distribute all the books, the 100% of them, to the schools and to the learners by the end of this month, which will be 31st of January. Kit somo ma otisi ni community service kata tiyo ne oganda, modern technology ma en mar lony mar nyasani, aviation ma en mar weche ndege, weche pure kit somo mamoko gin lai ma idhi chiwi e senior sekondar kalure gi buge ma ogo chapa. Ka jatatije mar duol ma puodho gige somo KICD Professor Charles Ongondo koni japuonjre ka japuonjre dhi yudo buge ariyo ne kit somo ka kit somo. Nikech lokruok ma osebedo ka dhi nyime e skunde, ibiro many kaka idaro buge mag jopuonjre ma ok odonji e skunde mane oluongie. Every school, we are sending 2 sets of books for every learning area so that we can enhance variety. If a school has 100 learners, for example, that school will get 60% of the books from one publisher and 40% of the books from another publisher, so that in senior school we start enhancing particularly that competency of communication and collaboration. The publishers that we are distributing books to might have lesser numbers and others might have higher numbers. We are going to rationalize that exercise so that we ensure that the students that are admitted in school have the 2 core books for each area of study. Kata ben ni jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo ni atamalo 60 ma ogik mag buge biro chopo e skunde kochopo giko mar dwe ni. Jogo buge chapa obwogo ni nyaka migi gopgi ma odong' ma hawo bilion 6 kapok gichwalo buge ma odong' e skunde. We got some injection of cash recently to the tune of 5.64 billion Kenya shillings. That enabled us to pay part of the debt that we had, as well as mobilize the printing of grade 10 books. We believe that the other balance will be coming soon because we need to first distribute, take the delivery notes to KICD, and then get the remaining 60% for grade 10. There is no reason for you to worry or hold back and say we have supplied maybe 40%, we shouldn't until get paid. You're going to get paid. Chenro mar chwalo buge gi oduoko geno mar chako somo ne jopuonjre mag grade mar 10 kochakore wuok tich mar tarik 26 dwe ni. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok jopuonj mano mar Kupet bade ma Kisumo osemonj mane jogweng' Masidho otimore jopuonj mag skund sekondar ma Nyangoto ka gikwedo duoko marach mar penj mar KCSE mar higa mokalo. Jagoro mar Kupet George Osura owacho ni duoko maber en chenro machakore chon e sama orwak nyathi e skul moko winjo lu mana seyo ne japuonj. Okwayo duol mochung' ne ndiko jopuonj e tich TSC mondo owil jopuonj 9 ma sikundno ni mar nyalo bedo negi matek mar puonjo e gweng' mosetimnegi e timbe maganjao. Wa demand kawuono ni jopuonje go ok dog e skul kanyo. Kendo wakwa TSC wanyisoge ni jopuonje nyaka bed ni tero e skunde mamoko ma ok Nyangoto. Nikech kama oseyanyi japuonj ok wagen ni japuonj chak dog puonjo kanyo. Mar ariyo wakwayo polise gi jomotelo ne kwe mondo okaw gini kamargi mondo gi make sure ni joma nyotimo gima kama omaki mayalgi magibed punished
migi kum moromore kodgi. Nikech ka wawe wach ni tanyu daer mar nyisou ni odhi medo timore kuonde mang'eny kabisa. Aparo ni jonyuol masidho kendo ma e Kenya mangima onego ng'e maber ni duoko maber ok yud odiochieng' achiel. En gima ichako losi odiochieng' ma nyathi obed admitted e school, to kendo janyuol nyaka ng'e result ma nyathi pile ka pile, kendo nyaka ng'e nyalo mar nyathine. Kiko expect ni nitie hono matimore ka ji otimo penj. Kopogore gi mano, en ni duol matayo bad migawo mar doho kokalo kuom jakom mare Martha Koome owalo nyinge 15 ne lemo mag jong'ad bura e doho mar apil. Nyinge 15 go owal kawuok e listi mar ji 35 manyocha odadhogi gi JC. Jong'ad bura mag doho mamalo ma owal ne bedo jong'ad bura e doho mar apil gin kaka Justices Chacha Mwita, Lucy Njuguna kod Hedwig Mbosa. Mamoko nyakorom Gajwang' gin kaka jong'ad bura mago mag doho mar Alwora kod Leba, Linet Ndolo, Nduma Nderi, Samson Odhiambo Okongo gi Munyao Sila mabende owal. Nyinge mamoko gin Justice Brian Ongaya, Lady Justice Rachel Ngetich, Lady Justice Lucy Njuguna, Justice Stephen Radido, Johnson Okoth Okelo, Jakoma Ipoa Isaac Hassan, Kato Akigen ma en okinde jatend piny William Ruto, Paul Lilan kod Brown Murungi. Nyingego koro idhi chwal ne jatend piny William Ruto mondo mi opuodhgi. Kaponi opuodhgi, kwan jong'ad bura e doho mar apil dhi medore kowuok e kwan mar 27 nyaka 42. JC wacho ni jogo mowal oyudo thuologo kokalo e chenro mauyanga kendo maratiro. Kopogore gi mano, jaod bura Masuna East kendo jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed oyiengo seyo ewi jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni ene manokelo digni mar mosenindo Raila Odinga yudo loch e yiero mokalo. Junet okoni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne orem seto ombulu ne Raila Odinga masawa mar piny Kenya. Magi timore ka jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende lero ni onge pogruok e familia mar joka Jaramogi kendo lieko koda mabedi lieko koda jok moko mageto pogo familiano. Jafo mar Walter Nyambaga gi ler mathoth. Ka oloso kod tong wang' jowi mar Citizen TV Tino Manyoro, jaod bura Masuna East kendo jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed okichore gi chien kendo dum kucha e kod chilo mane miene ni ne oleny kod $500,000 mane owinjore chula agents mag Azimio. Junet kata kamano wuok tung mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, owadgi Uhuru Muho Kenyatta to kod Patrick Mburu moko ni ne owinjore chul agents mag Azimio. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Muho Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Na mbona hamukupata hiyo pesa? No, it was them who was supposed to give the money. That was the responsibility they took. Wasn't that, what was your role? Yeah, my role was not to pay agents. My role was to campaign for Raila and speak to the people. I was in every rally. Did you see me abusing people? If they had given to me, yes, to which account did they pay me to? You can't carry that kind of money in your hands. Junet mosebedo ka yudo seyo ni ne obedo ageng'a ne ji mane konyore kode campaign makelo loch ne Raila Odinga yiero melo 2022. Koni Raila ne orem kaluwore ni jo Kenya ne ok oluto ne ombulu. Ahinya to masawa mar Kenya mokoni Uhuru ne ok otero Raila set ombulu. Gino made omiyo Raila oyudo ombulu mohingo $1.5 kata kamano. Ruto noyombe yiero go gi ombulu $776,141 ma en atamalo 50.49. Ka Raila to noyudo $6,942,930 maduto en atamalo 48.85. Ka duol matayo yiero pacho ka IBC noyango ni pogruok e kind Ruto kod Raila ne en manombulu 233,211. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area to tell the people that this is a good man. He was campaigning for him from his seat of power. Magitimore ka jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odhiambo Odinga mane loso kod Ramogi TV chiwo ler ni onge pogruok ma ilieko e chama mar ODM kopogore kod demokrasia ma kinde ka kinde Raila ne otego e kind jokanyo. Ruth oyango ni Dr. Oburu Oginga
e ogai mar ODM kendo ni kod lony mar gudo wijo kanyo kanyakla. Isiro telo mar Dr. Buru Oginga koso? Ana siro tendo Buru. Dr. Buru Oginga mokwongo tende no ok en mano dwaro. Tende no kete. To ka no kete, Dr. Buru Oginga en mature enough ma en kama entieno. En ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge kama machua man gi that kind of sobriety to gini dhi sambaratika niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e wati tich monego wati wadhi wakwe piny walos gimoro amora waketo daktari gi koko. Ruth okone jomoko temo pogo familia mar Jok Oginga ni eka gikel pogruok e chama mar ODM. Jatelono olero ni onge pogruok e kendo kaka familia mar Jaramogi gibiro bedo piny kendo gilalre. Wan kaka Jok Oginga wan joma riwrega to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To ka ne nyathi wany matin aluongo nyaka wuor bende owuok modhi to dhi oloso. Ing'e ni en ng'ama tin bende to bende odhi to dhi owacho kata mobedo gi joge no en nyathi ma bedroom ma kibira minjono obo dongo e kibira kanyo e tie babagi. To moro be matin ogwenyore ne mar uncle ne moro ni gimoro wuokie maneno ka gima nyalo bedo ni noloso magina ne bat nyathicha bende obiro mo wacho pache. Ng'e ni wan kaka wan Jok Oginga kata mana nyathino ng'eny ne odongo e tie baba ne moburu mobe oserite moka pando wuok godo ni wuok ni odwagore gi uncle ne kaka jomoko temo wacho cha. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jopiny e gwenge ma Kaluo koro wacho ni romo ma ichano timo chieng' Ngeso makelo jodito mopogore opogore mag oganda Luo nyaka ket twak mochwiny ewi kama oganda Luo chomo. Romono ma ibiro bage boma ma Kisumo biro kelo kanyakla oganda Luo mawuok e kidienje mopogore opogore kaka siasa, ohala, jopur, jopuonj, rowere to kod mamoko. Gima joluo nego address sani kaka jotendwa en gima iluongo ni riwruok. Mane gima the most important thing ma joluo nego address sama wuoyeni. Gibed piny, giwe confuse wa. Ma ng'ane wacho ma, Tieno wacho ma, Opiyo wacho ma, Auma wacho ma. Koro wan kaka joma tindo, wan confused, ubagowa. Kech urundowa, wakia ni wapak ng'at wawenga. Kech king'iyo ng'at achiel koni, babu nyathiwa. King'iyo Mama Ida mamawa. King'iyo Oburu babawa. Koro man wane ot, odwe no odu. Koro kada kwadhaw, onego wadhaw e ot okoko, jirano konego ong'e gimomiyo wagore. Adwa ni winjruok no obed winjruok mariwo oganda Luo kanjakla. Adwa ni winjruok no obed winjruok mamiyo ng'ata believe e partiwa mar ODM. Adwa ni winjruok no okaw vijende te mokete consideration. Wadwaro ni as a party leader ma en Oburu okaw jo ODM te oket kumoro achiel. Gisani onego beni wabet piny kendo grube. Ang'e ni sani useneno nitiere tim moro, tim mar Oburu gi Lange, kendo nitie tim moro winjo ni mar Winnie Babu gi Sifuna. But an gima wacho, jogi te gin jo ODM, po gilando ni gidhi e party moro, po gilando ni gin gi party moro. Gima ber monego watim en ni wariwo jogi pamoja, kendo wabet kumoro achiel, kendo wang'iyo ni ka wadhi e discussion mar coalition, ka wadhi e yiero, kendo weche mowacho ni wadhi wawach gi UDA. Onego beni wabet kumoro achiel kendo wasewinjre e duol achiel ni wan kaka jo ODM wadwaro magi. Nyakwarom gajwange report makamano beni makelewe giko mar weche manyien okiny makawuono dakika hoskadho 20 kod 8 tok saa 12 mar okinyi. Gisani hakayo matin haduo gi nonro mar gazet kik dhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month,
MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyomi. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes, love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Teacher Beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauche. Lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba, luo benga kache kora jao maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kavela nako ni wang' ni kawadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Luongani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, saa 2 okinyi, kik bai. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yujugini mano chaya sane bade. Machieg moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music o trainer
in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'ejo thumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Teacher Beach, Sario Okinyi. Kick by. Nonro mar gazeti dakika 34 tok saa 10 mar okinyi. Nyinga Sharon Ng'akan Kenda antiere ka gi jafwambo Eric Okeyo Kizito machiegni pok ane ni gane ni chaka maba Higa nochako makare Sharon. Bayo kod auchiel wan makare. Kendo ranyisi nitiere nodhi bedo higa makare. Weche thoth, weche mag siasa, weche mag wich bar ma bende koro mako piny Kenya kod jatende marango weche mopogore opogore ka bende neno ni yiero mabiro ma bende okaya ahinya mar higa 2027 dhi chopo nade. To mana kaka nawacho ni nyathi moyieng' nyalo wang'o dero. Ineno chieng' kacha cha Mudavadi nonyis ni wang' dero mano e Amani no wang'o. Donyo duogo nyisa ni ger dero kendo. Koro dhi gero dero. Chiwe weche mabende omipeki mopogore opogore gazeti piny makawuono thoro wach momie Daily Nation wich bar mopogore opogore mabende jatend piny William Ruto nitiere godo kopogore gi manya koronga jwang' bende tipo aneno kako chiw mago mag ji 15 mabende nowala mano mar bedo jong'ad bura e doho maduong' e doho mar apil e pacho kae. Kata kamano adaro mar mondo mwachali gazeti mano ma The Standard. Gazeti ma The Standard nyakoronga jwang' anno ka gindika kanyo ni water waste man kaluwore koda bura mabende nong'ado dweche manyoro gi jang'ad bura e doho maduong' ma pacho ka Bahati Mwamuye manyaka sani nyakoronga jwang' ong'ado ni en ataro mar chik mondo mi jatend piny ne chuogi apise ji 21 mabende ng'ado ne rieko manyaka sani nyakoronga jwang' iwacho kanyo ni gisemuonyo siling bilion 2.44 nyaka ne gidonje e apise. Jang'ad bura no nyakoronga jwang' oyango ni okenge duto mane olu e chuogi apisego ne ok oluwore gi dwaro mar katiba kendo mano nyiso ni chik ok opuodhogi. Bende nyakoronga jwang' nochiwo kum ne sirikal ni kik tem chulogi osara mabende mago joul paro kata mana jong'ad ne rieko mabedo seche ka tiyo e lemogo. Tineno kanyo tipo mabedo chiw en mar David Mbii mabende en jalnero mabende osebedo ka chiwo paro weche mag ohala. Sharon koro sani wacho ni jatend piny Kenya William Ruto koro midhiero omako ahinya kalore kod weche kata chenro meke ma osebedo ka ido kwet ahinya e doho ma koro masane ni en mano ni jogo masumo jatend piny Kenya paro William Ruto osebedo ga kod pek ahinya ma koro dono thich wach makamano. Sharon makoro en ang'o ni jogo makoro noketa pis mar mondo mi osume paro kalure kod weche mag ochumi kod weche mopogore opogore kanyo koro dono wacho ni mago nitiere pis ataro mar chik kendo koro kata osara ma imiyogi mar mondo mi ochung kanyo.
chenro mosemuonyo omenda maromo bilion 2.4 kanyo koro iwacho ni jogi bende gintiere apis ma ok oyangi, apis ma katiba ok oyango. Koro dono chungo wach ma kamae, ma en achiel kuom midhiero ma jatend piny Kenya William Ruto osekadhe chakre ne odonje telo. Kendo ka chenro meke ma osebedo ga kokelo kanyo yudo ga pek kata do osebedo ga ka wito oko kanyo Koro dhi bedo ne nade e kinde ma bende koro iwacho ni twak bende nitiere mar neno ni timo winjruok kod duond od bura kaka mar ODM korango yiero mabiro mar 2027 to achiel kuom lemo manoketogi ne en mano mane choko ji kane okelo kotimo godo winjruok ma kamae. Koro ka mae doso wito oko dhi bedo ne nade kinde ma bende koro dwaro mar mondo mi obed gi ji mathoth seche motimo ikruok ne yiero mabiro mar 2027 ni. Mane penjo maduong' nyaka rom Gajwang' to bende doho bende wacho ni jogo eko ma bende osebedo ka ng'ado ne rieko kwan mar 21 bende gintiere kod tije maket kod mago mag jotend migepe maket kod mano mar Attorney General pachoka jogoro mongirore ambassadors mago jombetre high commissioners e kin mamoko ka bende gilieko kanyo ni kaka noketi gi APC bende okotenre kod chik ken jogo eko ma bende ng'ado ne jatend piny Kenya rieko nek bende iketo gi APC maket kod kaka noket Attorney General gi langi APC. To wach makamano nyakwarom Gajwang' biro bedo ka some ite mar 4 kusintiere gi wach manek bende mede wi mano. Wach makamano bende waduong'e mana matin kamano Sharon nikech mano koro do nose golo duonde mogik kalure kod jogo mane jatend piny Kenya William Ruto na oneno ni ber ka oketo bute mar mondo mi osume par. Koro penjo ma bende japiny nyalo penjo kanyo ni to ka jogo masumo jatend piny Kenya William Ruto paro kalure kod ochumi dongruok mar piny Kenya bende ne gitiyo tijgi ma owinjore koso en mana mano ma pieces mano ket mar mondo mi joge moko bende oyudo kama koro ndong'e. Mane penjo maduong' nyakwarom Gajwang' kata kamano odiochieng' manyoro to doho to nosegolo koke ite mar 2 nyakwarom Gajwang' giwe menyo weche motenre kod somo. Chik ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro mar mondo mi jopuonjre duto te ma bende notimo piny mar KJSEA mar mondo mi oneni otergi sikul mago mag grade 10. Nyaka sani nyakwarom Gajwang' en chenro ma bende timo kod ruodhi e gwenge mopogore opogore ma nyaka sani gin bende onyisgi mar mondo mi giwuotha ne gwenge nyathi ka nyathi ma pok odhi sikul odhi sikul kata bed ni en gi uniform onge go kata bed ni en gi school fee onge go odhi ka kentiere. Sharon ma koro biro ka oseyangore ni thoth jopuonjre mar grade 10 mano nego bed ni koro donje senior school pok ochopo e skul. Ang'o miyo pok gichopo kuonde somo gi kalore kod omenda maonge jonyuol kata jogo ma rito gi onge kod omenda. Koro ema jatend piny Kenya William Ruto bende koro nyogolo chik mar mondo mi jopuonjre gi odonje e skul kano nyiso ruodhi kod jolup ruodhi kod jotije sirikal nanga mar mondo mi ni oneni jopuonjre gi duto chopo e skul kanyo bed ni nitiere omenda mar onge omenda mar somo onge nanga mirwako mar mondo mi gidonji ma bende onyisgi mar mondo mi skunde mag senior oyienegi gidhi kod uniform mane gisomo godo e junior kachacha. Koro mano en neno ni mar mondo mi jopuonjre go duto chopo e skul. Kano wacho nang'o piny owacho oseketo omenda moromo mar somo mar tamni omenda mowacho ni romo kanyo bilion 44 moseket mar neno ni jopuonjre gi duto odhi osomo makare tam mokwongo mar 2026 ma bende nowacho kanyo ni skunde makoro jopuonjre dake mago boarding school ni bende kenge oseket makare mar neno nang'o ni omenda go mag tuition kata ka gidhi kaka gichiemo bende idhi kete yo makare ma onge gimoro ni bro riembgi kanyo. Koro wan waketo mana wang'wa wadhi neno ni to bende chik mane jatend piny Kenya William Ruto wacho ma bende ne koro oduogo land nyaka gi migawo mar somo ni bende en gino midhi tim kaka nowacha kose en mano manowachi to japuonjre kochopo skul to jotend skunde dhi riembogi mar mondo mi gidogo omenda kaachiel kod gik somo mopogore opogore kanyo. Koro mano chik ma bende nochiw ne jotend jopuonje mar mondo mi kik girem nyithindogi kata mana ka nobiro koda skul wacho ni uniform ma bende nosomo godo e skunde mago mag junior rwaka e kinde ma bende jonyuol mage manyo pesa mar mondo mi oyudi e kinde ma bende gidhi e skul. To pani nyakwarom Gajwang' jumbe 2 osekadho e kinde ma bende jopuonjre gi koro na donje sikul. Koro en geno ni chakre wuok
wuok tich mar juma mabiro jopuonjre biro bedo ka somo. Dong odiochieng' manyoro bende nwaneno ka jatend migao mochung' weche mag somo bende noyango chenro mar keyo textbooks mago buge mag somo mag skunde mopogore opogore mago mag grade 10. Kaluwore gi migao mar somo Nyakorom Gajwang', kwan atamalo 92 mag jopuonjre manotimo KJSEA oseriwore koda sikunde. Koro iwacho kanyo ni kwan mar 1.03 jopuonjre ma bende osedonje sikul, odong' mana jopuonjre ma hao 90,000 manyaka sani koro imanyo nonde ne gintiere kanye mar mondo mi gidhi e sikul. Ma koro ponono ni janyuol tintiere gi japuonjre e sikul kata in gi jirandi moro ma nyathine samoro nodiwo kaluwore koda nok mar fee. Neuru ni mar mondo bi odhi e sikul, weche ma kamago ibiro bed ka ineno bang'e ka jopuonjre koro somo. Sharon, kanyo no yang ni kaunti ma Turkana bende ma koro jopuonjre sadhi madok ahinya ka mosedonjo e skul en mana tamalo 25 ma bende iwacho ni jopuonjre osedonjo mang'eny en mano ma Mandera ma jopuonjre osedonjo atamalo 95. Koro en mana jiwo oganda mar mondo mi gineni jopuonjre odonjo e skul. Somo ber, Sharon. Mana kamana ng'eni chenro bende obiro bedo kwan ng'iyo kata odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mane ite mar adek Nyakorom Gajwang', akeni bende ng'iyo tugo mong'ere gi dholiech kaka paragliding. Ma hakena ng'isi nagde gi dholuo tugo moro ma kada kwamba ng'ato mulo oting' gi parachute. Ageno mara ningi parachute Nyakorom Gajwang' e tipo ma bende neno kanyo. Nitiere jalimbe moro ma bende notho e gwenge mago mag Elgeyo Marakwet e kinde ma bende gitimo tuke makamago. Tingene gwenge mag Elgeyo Marakwet nitiere jolimbe mathoth kanyakla kod jo Kenya ma bende noero tuke mag paragliding mineno kanyo go Nyakorom Gajwang'. Ma bende nochiw kum e higa mar 2018 bang' jolimbe adek notho kaluwore koda tugo makama. Koro kano seyaw kendo thuolo mar mondo bituke makamago dhi nyime, bende nwaneno kanyo ka ntiere jal kata mna nyadende mong'ere kaka Mauda Binada mantiere koda higni 49 ma bende natimo tukego gi jaode, kata kamano en noluar apoya nono motho. Sharon, en noluar ka iwacho kanyo ni ne ok gintie parachute achiel, ne gintie mopogore. Koro no wuok ka odhi fuyo modhi, koro duoke cha ne ok oduogo, ma iwacho nang'o ne tudruok margi ne koro onge kanyo, kata kitemo gochne tido ka simu ne onge kanyo. Koro bila no yango wach makamaka, koro iwacho ni itimo nonro mar ng'ani te nang'o manotimre. Kiwacho kanyo nang'o, iwacho ni dibed ni parachute mane rach, koso dibed ni kor lwasi emane ok ni kare, kata weche mamoko machielo emanomiyo tho makamae noneno. Koro nyadende notho ka wuon pargi to ne odong' kanyo. Gin jogo manodonje pacho ka tarik 17 dwe mar achiel ni, ma bende ne gibiro limbe ma ne gichano dok pinygi kucho giko mar dweni. Koro weche mag masira mag parachute moloto gwengego mar Elgeyo Marakwet mong'ere ahinya kaka tugo makama timore osebedo kanyo makata higa 2018 wach kamano motimre ma tho noneno, ma serikand kaunti ma Elgeyo Marakwet nochungo tugo makamae. Koro kaka masira noduogo timre, koro akia ni ibro chung tugo makamae. To ahinya jolimbe thoro dhi e gwengo mag Elgeyo Marakwet kaluwore kod tugo mar kamae. Sharon, kidhi e gwenge mag koni to ka en gwenge mag gode, kuonde moko tingre gi malo, kuonde moko be nitie piny matut ahinya, makoro sama joka fuyo kaneno kuonde machal kamagi okelo ga moro kanyo to koro masira mosebedo kaneno kanyo makoro wang'eno kengi biro ket makare mar neno ni jolimbe modhi kuro bedo kod adieri ni ka gidhi e gwenge makamagi to arita margi nitie okang' mamalo, ni mae bende mabomiyo Sharon jolimbe bo biro, to kaka gimedo biro kaka ochumi mar Kenya Gere kata ochumi mar Elgeyo Marakwet biro bedo ka dongore. Kata kamano en wach moro manotimore yo marach. Koro keni sirikand kaunti mano ma Elgeyo Marakwet gibiro bedo ka gikawo okang' machal nade. Gibiro bedo kendo ka gichako giloro kendo dwaro mago mag oganda mar timo tuke mago mag paragliding, koso dibede nang'o ma okang' makamano biro ka koro noseyaw kendo thuolo mar ji odhi nyime koda tuke makamagi tineno kanyo ka koro nyadende moro bende koro nochako owito ngimane. Wawere gi manotenge
bende kapok wadhi gazet mar Daily Nation, nitiere wach mabende nochiw pek e ite mano mar auchiel. Thor wach mabende adhi bedo godo e chenro mar Rupi Nyakorom Gajwang' chal mano mar NADCO. Nyakorom Gajwang' chal mar NADCO kanyakla kod 10 point agenda manyaka sani bende koro wang'e ni chenro mar choko paro kaluwore koda kamiti mago jokanyo mabende otelnegi kanyo koda manen senate pacho ka Agnes Zani. Koro gibiro bedo ka gidhi e kor gwenge mopogore opogore 47 mar chiwo mar winjane na pacho ganda kaluwore koda report NADCO kanyakla kod 10 point agenda. Ano ka gibiro bedo ka gichako koda gwenge mago mag kadwadhi nam chumbi ka bende report makama higeno ni ka gisechoko pach jopiny gibiro bedo ka gichiwo report no rom kanyo chieng' tarik 7 dwe mar 3 mar higane. Koro iwacho ni winjruok ma notimre e kind jatend piny Kenya William Ruto kod manoseweyo Raila Amolo Odinga mise mar neno to winjruok midhi tim e kind duond od bura mar ODM kod mar UDA dhi bedo yo machal nade. Koro mar mondo mi wach ni yoni ochop makare Sharon koro en ni keto tim e lipot no. Koro duol ma itelo ne kod Agnes Zani kanyo ni kod ting ma kaka ne omigi kanyo mar dhi kor gwenge mar mondo mi giland injili makama gikaw pach jopiny mondo mi pach jopiny giti godo mano motelo ne dhi keto lipot makama ayanga kochopo ka dwe mar 3 kanyo ma bende dhi tim kanyo Sharon en ang'o ni dhi tim romo mag jokanyo mag duond od bura mar UDA kod ODM kanyakla ke miyogi kaka lipot makama osekete tim. Ma bende kineno kanyo nitiere jo od bura moko kata jotelo moko mawacho ni lipot makamano osekete tim e weche moko. Ma bende kineno kanyo jo od bura Atandi ne wacho nang'o, owacho ni giseneno weche moko kosekete tim ni nitiere gwenge moko mano bedo ga kane buono gwenge mane ok yud pok mar omenda kata dongruok kowuok kuom piny owacho. Koro gineno ka lakseche gi gwenge makamago sani koro yudo dongruok ma kowuok kuom piny owacho mamalo. Ma bende nowacho kanyo ni pok madhine sirikand counties mano wacho ni lipod cha ne dwaro ni bilion 450 mar mondo mi ochwalne counties to sani kalure kod budget iwacho ni bilion 415 ichwalo ne counties. Manyiso nang'o, owacho ni gini chopo kama ne idware cha. Koro kata lipot makama bende nitiere jok ma koro seye ma wacho nang'o en mano ma pok okete tim. Kineno jogo ma ok oyie kod winjruok mar duond od bura mar UDA kod ODM kineno kanyo jagoro mar ODM Edwin Sifuna, Godfrey Ososi kod jok mamoko to wacho ni pok okete tim. Koro duto te lipot makama mise ene modhi chung kaka ludh widhi eneno ni winjruok ma jatend piny Kenya William Ruto temo keto mar ni ODM obedo kod UDA mar mondo mi ogoe ojiwe tiende oyudo logo nyadiriyo yiero mabiro mar 2027. Mana kamano matuch Nyakorom Gajwang' kotenore kod repod NADCO chal mar NADCO Nyakorom Gajwang' wabiro bedo kwa twake gi welo kara saa achiel mano mar okinyi. Anno ka saa ringo mapiyo wadhi ne gazet machielo Daily Nation. Nyakorom Gajwang' thor wach ma bende anno ka gimiyo pek en wich bar ma bende jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo. To par ni mae higa ma bende obiro bedo kotayo piny Kenya to ni final full year nikech par ni yiero maduong' Nyakorom Gajwang' wabiro bedo kwa dhi dwe mar 8 mano mar higa mabiro. Sana neno ka nitiere wich bar mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya nitiere godo Nyakorom Gajwang'. Kizito mana minyalo lero negi ang'e ni gibiro bedo ka gisamo moko kuom gi wang' jowi. Wich bar ma jatend piny Kenya osebedo ka nitiere godo en mano mar domo wacho ni obiro magele kode chenro meke thoth gi senoga ka do pingo ga kanyo nyakoro dichieng' manyoro mogik ni bende neno kanyo ping mano jogo ma onoketa pisni sume paro kuom wechego mag ochumi kod dongruok. Wechego makoro iwacho ni riwruok mar duond od bura mar UDA kod ODM twak makamano korango do yiero mabiro dhi bedo ne yo machal nade mano wicho bar ma intiere godo. Iwacho ni ywaruok kata mutni mantiere duond od bura mare mar UDA kalure kod weche mag yiero mar kor gwenge mar duond od bura mar UDA no bende nitiere kanyo. Mano miyo yiero mano nego bende time counties 42 ne ochungu kanyo. Wechego malure kod choko chumi mar mondo mi ochwal weche mag dongruok iwacho nang'o
ageta okochopo manyiso nang'o omenda okochopo kama ne igeto ni nyalo chopo cha mar mondo mi otim godo weche mag dongruok. Kibire wechego mag omenda mipogo ne counties, Sharon iwacho nang'o omenda michwalo ne counties ichwale modek ahinya makoro counties ok chop wechegi e yo makare. Wechego mag ng'anyo jotij piny owacho, kidhi sekta mar thieth, kidhi puonj, kidhi kuonde mopogore opogore, ng'anyo nitie kanyo. Makata sani kineno dakteche maraga nitiere ng'anyo ma bende gichiw siem kanyo ni ka winjruok ok oket makare to dakteche mag Nairobi nyalo keto tools piny ma koro weche mag thieth rochre kanyo. Weche mag somo kae, sekta mar somo kae bende ok dhi makare. Omenda kaachiel kod wechego mopogore opogore kanyo en midhiero momako sekta mar somo kanyo. Kibire wechego malure kod uso kembe mag piny owacho kata bed migepe mag piny owacho moko bende oseyudo ga kwet mapek ahinya kuom jopiny kod ji mopogore opogore. Wach ma bende ong'iyo kanyo Sharon en ma kweth ma koro kete tesre jogi chokre ka landne nang'o in jatend piny Kenya William Ruto lengo maro maduong' en nang'o kilogo kendo. Koro en bende ong'iyo ni to jogi mochokre madwa miyo data malogo ni wuoth gi chal nade. Mano bende wich bar ma koro entiere godo koda neno ni to jok mamiye wich bar madakete ni okolog kendo ni oda rakre go nade sama koro chimo yiero mabiro mar 2027 ni. Mana kuma nyakoro mgajong biro bedo kasomo mane ite mano mar 4 5 kanyakla kod 6 to Daily Nation bende hethor wach ma bende gimiyo peke ite mokwongo bende en wuoro gimiyo ma bende nolalo nyithinde gi adek nyakoro mgajwang masira mano mar apaya to gimalit nyakoro mgajwang ni miyo gi wuoro nyakoro mgajwang gin gisebedo ka gidak gin raia mapachoka mabedo dak e piny mano mar Amerika. Ne gidong mana gi ndalo 2 to gidok e piny Amerika. To kata kamano masira mano jukogi e gwenge mag Gilgil ka gichomo Bungoma. Omiyo ne gilalo nyithigi adek. Nyithindo 2 ma yawuoyi kanyakla kod nyargi 1. Wach moro malit ahinya. Ma wach malit ahinya Sharon kama koro Wangui Ndirangu kaachiel kod pargi ma japiny Amerika Christopher Winkleplek ne owito nyithindgi. Ma nyadendi manonyuol piny mar Kenya to nodhi oloko dak e piny mar Amerika kucho. Koro ne gibire pacho ka dwe mar 1 ni tarik 4 gin kod kuondego makonyo nyithindo ma yudre kaunti no ma Bungoma ma kinde ka kinde ko bire pacho ka to nyako dhi Bungoma kucho mar mondo miyo ne Children's Home mamare mosiro mawuok e kaunti ma Bungoma kucho. Koro tieno mar nowuok kane gidhi kucho ne giringo gotieno kane odhi kod nyamburo margi ne gideso nyamburko moro. Koro kane odeso nyamburko moro ne gibete koma luo tok driver kacha to nyithindo gi to nobete koma chien kanyo. Koro ni iwacho ni nitie trailer moro mane da biro kadho nyamburko gi ni to kane oneno ka nyamburko moro biro mbele to noduogo. Koro driver mane riembo gi ni kane oneno ka trailer cha dhi tuomo gi to nogolo nyamburko ni oko mar apaya. Seche mano gole oko mar apaya ni emane trailer koro nodhi otume gi e kore nokotume gi wiye mano yudo kuma ne nyithindo gi obede. Koro yudo ka yawuoyi achiel mane Emmanuel noyudo hinyruok no ring kode otero osiptal no man Nakuru kachacha kama chielo to nowito ngimane kanyo. Koro nyathi manyako ni to ne otimne bero ma bende noringe kode okele osiptal ma Nairobi kae ma bende koro yik mar owadgi ne ochor nyime kata nochungi kalore ni ne pod itimo ne thieth kanyo. Koro gikadhe matek ma wach mano yang kod Maina kia maen wat men wat gi nyakoro mgajwang en wach moro malita ahinya. Wach makama ni biro bedo kisomo e it gazet mano mar 3 to gima timore en ka nyithindo go hero na gisedo hinyruok magitho to kamano jonyuol gi to noyudo mana hinyruok matin mana gwaruok kendo nyakoro mgajwang mosahinya hodhi ne familia makamano. Kizito kaluore ni dong mana dakika 3 kapokoro mosa achiel mar okinyi watie gi wach mabende nomiga e pek e ite mano mar 8 nyakoro mgajwang. Wach mabende duol matayo bad migao mar mano mar JAC kokalo kuom jakom mare mano Martha Koome bende owalo nyinge 15 ne lemo mag jong'ad bura e doho mano mar apil. Nyinge makamagi 15 nyakoro mgajwang nosechwal ne jatend piny William Ruto. Kapo nono ne opuodhogi aneno ka jong'ad bura e doho mar apil biro bedo ka medre kawuok 27 nyaka 42 mane motiek godo. Koro iwacho ni nyinge 15 manochwal ne jatend piny Kenya go iwacho na 11 gin mago mag jo yal bura machuo
kang'wen gin mago mag joma mine. Mapar kuomgi gin mago ma tiye do mamalo, ka moko bende tiyo e do mag alwora kod ma jotich kanyo, ka moko tiyo e do mag alwora kod mago mag lope kanyo. Nyinge mantie kanyo Sharon, iyudo ka nitiere Judge Hedwig Ongudi, wan kod Chacha Mwitwa, wan kod Lucy Njunguna kod Rachel Ngetich. Mabende wal kanyo Sharon en mar Matthews Nduma Nderi kod Linet Ndolo, Bram Ongaya kachiel kod Stephen Radido. Wan kod Justice Silas Munyo kod Sam Okongo mane tiye do mar alwora kod lope kanyo. Mabende nitie kanyo en Isaac Hassan, mabende en jakom mar IPOA kanyo. Ntiere kanyo mabende netiyo Capital Market, do mar Capital Market kanyo, Paul Lilian bende oket kanyo. Koro kwani wuok koro dhi chopo 42. Kome nowacho ni ma neno nang'o ni buche mitere do mar ywagruok oyalo yo makare, mondo mi jogo ma dhi e do kacha bende yud ratiro margi e sechego mowinjore, mondo mi otiek buche mosebedo ga kodhungore kanyo. Emomiyo koro kwan ma kamano medre kanyo. Ka koro no kwayo jopiny mar mondo mi med siro gi asira mondo mi ratiro margi ochop e yo makare seche ma gidhi manyo ratiro margi e do. En wach mwaluo kapo nono ni bro bede kipodho nyingego Nyakorom Gajwang' mar mondo mi bad migawo mar doho yud thuolo mar tayo tije magi e yo makare. Kata kamano JC mabende ndul matayo bad migawo mar doho to nowacho ni chenro makamano mag welo to notim e yor ratiro kendo yo mahuyanga. Kizito gi wachni mogik sachielo serom. Wachna mogik Sharon en mana jiwo oganda marwa ni mondo mi wamed mana tiyo matek ni eka mogo chope mesa, ni kinde mochopo ni bende koro weche mag yiero okayo. Wantiere higa mar 2026, wadhi e higa 2027. Weche mag siasa kod wuoth ida timgi nade? Kotimgi yo makare eka wabiro yudo ka wantiere koma kare, to kotimgi yo moro ma okare to wabiro yudo ka waliero mane geng kut matut. Kwa mana kaka nawacho ni nyathi moyieng' nyalo wang'o dero, kata ng'amo yieng' rabuonde wang'. Koro mana kaka nonyis Mudavadi no dogo gero ot, koro dog gero amani. Ni ne omiye nyundo, ogoyo go mowuo, do ka nyundo mare konye go gero kendo. Ando ka weche mathoth timore Nyakorom Gajwang' motelo ni yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Kani chal mar ANC to koro gibiro bedo kendo ka giduogo kendo mano mar loso odagi. Wane kaka okang' mano biro bedo ka dhi ka bende koro doho noseng'ado ni okang' mabende ne giwuoyo godo odagi. No en ataro mar chik. Kata kamano Kizito erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakorom Gajwang' in bende erokamano ahinya kuom bedo kodwa dakika kadha achiel tok saa achiel mano mar okinyi. Chenro mago pod yelach gi sani ka yo matin wenda osechopo Nyakorom Gajwang'. Wadwaro mar mondo mi wamula ne chal mano mar Nadco kanyaka paro mar choko pach oganda biro bedo ka chako e dwe mar 2 mano mar higa ni. Gwenge mopogore opogore 47 kapok gindika yanga report margi chieng' tarik 7 mar dwe mar 3. Kaka yo matin kik dhi mabor. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV.
Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso kangeso nyakunga jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro N Thundagma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. No siempre nyalo ringi kirumi doke Manuel Pokori. No siempre nyalo ringi kirumi doke Toyo suna Manuel Pokori. Anyola nyalo wei kirumi doke Mondo mi iyud Nyasaye amalo kaka sikiza tune mari dial *860 *417 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo ka chieng' tich abich ochopo waduto wachokore ok ne baraza to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia tich abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111 yokato gin 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV.
Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskadha boro tok sa chiel mano marokinyi machiegni ma en twake cheno maru piny matai nyinga Sharon Ngao kanise neno posters mopogore mabende waseke mbui mago gana Nyakorongo jwang ing'eyo thor wach mabende wadoro lose kekia we anyisi wadoro loso kotendre kod report mano mar NADCOK ahinya chal mar NADCOK gi sane kanyaka sani committee karamna committee mochung' ne kete tim report mano mar NADCOK kachiel kod weche 10 madito mano 10 point agenda mabende ogai machon mar ODM Mosenindo Raila Odinga kanyakla kod jatend piny William Ruto nochwe kogno e dwe mar 3 higa mokalo bende koro dhi chako ayanga chenro mano mar kao pach oganda e pacho ka chenro bende ibiro bed ka ichako e dwe mar 2 mano mar higa ni ibiro bed kichako gi gwenge makadho nam chumbi kaluo bende kwa dhi nyime kod atwak marwa abiro bedo kanyisi okenge kata mna odiochienge mabende ibiro bed ka choke pach oganda makaluo okiny makawuono Nyakorongo jwang antiere gi yawuot luo 2 mabende obiro bedo koporo godo wache kin thuolo mar saa 1 mabiro yiena mar mondo mi arwak Daniel Juma Nyakorongo jwang Daniel Juma ntiere koda orwako gudu mathoth kata kamano okiny makawuono hochopo kaka janon siasa dana rwakni machiegni gin marani chiyo makar erokamano Sharon adwa mondo amos jo Ogandawa, I wish nigi happy new year. Apan popo aromo chakre higa ni chakre. Kamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Daniel Juma Nyakorongo jwang bende antiere ka gi Oscar Omondi bende hang'eni benin bende rwako gudu mathoth. Kata kamano odiochieng' makawuono yiena mar mondo mi aluongu mana ni jonon siasa donge Oscar machiegni. Erokamano Sharon. Happy new year. To you too. Yes, pokabe abete studio mara mogi ma jowinjowa mag Ramogi pok wagogo mbaka matin weche to ng'eny sai matin kaka iwacho cha to wero kamano kuom invite mondo wawach matin e wach mar NADCOK report kod 10 point agenda wero kamano mana kama Nyakorongo jwang ntiere report mabende jafwambo wadwa Chris Owino notimo ahinya nyaka luore kod achala mano mar committee mabende odiochieng' manyoro ne giloso kod jofwambo wawinjo na report margi kanyakla kod ikruok mabende gintiere godo mano mar kao pach jopiny kaluore kod achala mano mar NADCOK. Madito ma ODM kod UDA ne okete kok gidu mar 3 higa mokalo dhi goyo okang' maduong' dwe manyien e kinde ma komiti mochung' ne chenrono dhi chako kao pach jopiny e pacho kae mangima. We shall move on to a very important part of our work as a committee, and that's the country-wide stakeholder engagements, where we intend to meet Kenyans right in the grassroots to listen to them, because this is an inclusive process and we want everybody to come on board at the various levels to talk about the NADCOK report and 10-point agenda and their assessment of its implementation. We'll be able there to exchange ideas and seek the recommendations on the Kenya that we... County ma Mombasa kod gwenge makadho wath nam chumbi emadhi yawo chenrono ayanga tarik 2 dwe mar 2 higani. These stakeholder forums will be held in all countries' 8 regions, beginning with Mombasa for the coastal counties on Monday, 2nd February 2026. On Wednesday, 4th February 2026, Wananchi from the counties of Siaya, Homa Bay, Migori, and Kisumu shall present their views in Kisumu town, while those from Nyamira and Kisii will have a date with this committee on Thursday, 5th February 2026. Bang gwenge makadho wath nam chumbi, jodak e kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori emadhi bedo welo mag kweth mar Agnes Zani tarik 3 dwe mar 2 higani e romo madhi timore kaunti ma Kisumu. Counties mag Kisii kod Nyamira dhi chiwo pachgi ewi NADCOK tarik 4 dwe mar 2 higani e kinde ma jodak ma imbo mar Kenya to dhi rwako kweth mar Agnes Zani tarik 5 dwe mar 2 higani e kaunti ma Kakamega. Chenro makamano biro chopo e ng'iende e galamoro maduong' mar jo Kenya duto e bore Nairobi e karo maduong' mar KICC tarik 25 dwe mar 2 higani. We intend to finish our nationwide tour with a mega stakeholder meeting for Nairobi region right here at the Kenyatta International Convention Center, KICC, and that will be on Wednesday, February 25th, 2026. Kagitwa kod jofwamb weche e bore Nairobi,
Jokanyo mag komitino onyiso geno mar tieko tijgi e wang' sa kendo chiwo ripot margi jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga tarik 7 dwe mar adek higani. Zani kod kweth mare bende oyango ni gin kod sir ma jatend piny William Ruto e dwaro margi mar keto e tim ripot mar NADCO ka bende gijiwo jo Kenya mondo wuog oko mar chiwo pachgi. Before the late Raila Odinga left us, he always reminded us to always be cognizant of the spirit of the MOU that he signed with His Excellency the President. And for those of us who loved and adored him, we want to encourage all of us in the spirit of the MOU. Let us come together and help us build this nation together. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajang mago gin moko kuom jokanyo mago mag kamiti mabende koro biro bedo ka ng'iyo chal mano mar NADCO kanyakla kod choko ripode mopogore opogore kowuok kuom oganda kotelnegi kanyo koda Agnes Zani. Parni chenro makamano mar choko pach jopiny public participation biro bedo kanyo kachako chieng' tarik 2 dwe mar 2 to biro bedo kochako e gwenge mago mag Kadwadh Nam Chumbi. E gwenge ma Kaluo anno ka choko pach oganda biro bedo chieng' tarik 4 mano dwe mar 2. Anno ka biro bedo e kaunti ma Siaya, Homa Bay, Migori kanyakla kod kaunti mano ma Kisumu. Ka bende chenro makamano biro bedo ka rumo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 2 motelo ne mar mondo mikoro gikel ripod no e yo makare ma bende gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 7 mano mar dwe mano mar 3. Achaka na Oscar kachako kuomi kanyo wang'eni ripod wach motenre kod NADCO kanyakla kod weche madito dito en wach mabende jopiny osebedo ka rito koda siso dibed ni sani nitiere green light no kapar ni jopiny riti na Sharon NADCO gi gik madhi mbele gi awinjo Agnes Zanini ma en japuonj na e university and Agnes nene a very sharp lady, a very good minded lady but gik ma koro jogi involve ni en gir galo pach japiny. Task forces gi commissions of inquiry gin gik magala pach jopiny. It's a waste of public money. Nikeche everything manene NADCO report. NADCO chengen en report manene jobedo piny tok ginene protest moko mane gin mag unga card 2023. Ma Raila led protest moko mane ntiere kande. To problem mane ntiere protest go ne ntiere gimiluongo nengo mar ngima ne ni malo. Manego bed ni gimoyalo en wach mar nengo mar ngima. To side mar serikal notamore discuss wach mar nengo mar ngima. To neka gidhi e conference to negi discuss ne wanyalo wacho wach moko kaka gimiluongo ni chiwo position mar opposition leader. Nonego bed no bedo gi opposition leader e parliament. Samo wuoyo kuom ni ng'ama ne paro nego bed ni miyo kom mar opposition leader no be nose nyaka tho. Secondly, gik mane ne bedo discuss ka cost of living no nene giwito oko no kode be discussed. Nengo mar ngima ng'ama ne deputy chair mar Kalonzo Musyoka mano represent side mar the opposition then. Nen ng'ama iluongo ni James Opiyo Wandayi. Sama wuoyo kodi ni James Opiyo Wandayi no en CS mar energy. Nengo mar ngima iduoko piny nado. Ng'ama nyalo duoko nengo mar nengo ngima piny ng'ato achiel ji adek kende Kenya ka. Only 3 people. Minister mar Treasury Jono Mbadi manen bende part and parcel chairman mar ODM then. Minister mar CS mar energy. Nkeche nengo mar ngima en bech mafuta. Ka bech mafuta dugo piny gi siling 10 gi president, ka president gi Wandayi gi Mbadi obedo piny to gochon koro kawuono odoko bech mafuta piny gi siling 20. Nengo mar ngima odok piny. You don't need to form a commission back in the task force to kendo di penji gik moko kaka dwa doko nengo mar ngima piny. Issue moro ma kendo ndiye NADCO report ne issue mar ginene ne issue mar opulence moko mane ntiere ma Gen Z struggle Gen Z revolution otimre chande mobile gi 10 point agenda. Opulence ninga me yiero minister sirikand ni en obedo millionaire after 2 weeks kose yiere. And the opulence we saw gi Sudi Giri gi Murkomen okay moneno kendo gi jokumane nodonjo sirikal ndege mafuyo malo
gik mitimo, nothing has changed. And the same thing mane waneno. Koro mae aparo ni jok moko manene nyalo beto kaka koro Agnes Zani manene obedo nominated senator. Kakoro ne gionge tije. And Gabriel Oguda also neno konyo bende seche manene I fight for liberation moro kae on social media. So they're given work mondo giyud kaka giyudo kaka gigireni. Lakini gima dhi timore any whatever they are going to discuss in those forums. One institutions mag sirikal, issue mag corruption. You could want to go to the EACC. You have to arrest people and take them to jail. Ngama corrupt. Why do you have onyaki form kendo commission moro madhi penjo jo piny no jo ma corrupt gi watim gi nadi. Agnes Zani nyawacho ni giwuotho gisebedo ka gi discuss gi CSS gi PSS and issues mo. PSS kod issue kod jok magedi mo onego bed ni jogo implement gigo e sirikal. Ok onego bed kendo wadhi penjo jo piny ni ng'ane mosebedo ka fuyo gi ndege at the expense of sirikal ni mondo koro owe wapenjo jo piny mano dhi penjo piny nade. So people are not happy gik matimre gi and diverting and diversion. Moki yere godo. Iwinja? Obed ni kata mana e county government. Kineno ka Gladys Wanga, James Orengo, oro nyang'o offer ma task force ni investigate gimonego bed notimo. Mani ng'eno divert ga en galo pach jo piny. Ni mondo wagal pach jo piny sani mondo gimoro dhi mbele mondo jatelo no obed ni yweyo from stress ma jo piny miye. Koro sama oyweyo no to unugal reg nadko. Koro wana sebedo ka mondo chieng' mondo luonga mondo wadiscuss gimoro ka kono koro ng'ano discuss nadko. Ero kama na inja na paro mano mar Daniel Juma bende kaluwore kod achal mar nadko. Wach ma bende oganda osebedo ka rito kuom thuolo malach. Nadko nene olos kaka wado wacho mondo dok nengo gik moko piny gima mag piny aito kendo nene Nadko one of the issues mane Nadko dwano loso ni loso wach mar IBC mondo wabed gi IBC aito ongi oyaw apano nyaka wach ma yaw sava bende ni kanyo idwano yaw sava aito yiero leader mar opposition I bend again nene gi discuss one of the things mane gidwan mo gikete nene keto ilona keto prime minister ni dwano kete the constitution koro boga some of the things Nadko nene agree ni bo team to bende kaka Oscar wacho some of these things most of these things ma aput ma koro ketne gigi onego bed ni itimo sirikal mar Ruto omiye en gi teko mar timo gik manene Nadko wacho no nyalo timo sana ma nengo ngima iwinjoga kawuono nyoro lando ni nyithindo dhi skul kawuono en gi teko mar chiwo executive order mondo gik moko dog chien moka Oscar wacho wach mag stima kod petrol meno sirkal nigi teko mar timo nade duoko piny mondo nengo ngima odok piny koro sani an be wach Nadko nyoro wiyo wilgo wieno osekawil ni nitie gimiluongo ni Nadko koro kanyo naneno ka jogi koro nodhi ni gidhi wach Nadko I don't know en ang'o ma jogi dhi loso manyien mapok watimo koro aneno duoko nengo mag sirkal one of the things mane okelo gine mar Gen Z last year there was a lot of wastage in sirkal to kawuono ka gineno kata nyoro bende court nyoro seyalo ni jok moko ma advice ker manoyieri mang'eny karibu ji 24 sani constitution omiyo ker teko mar yiero cabinet ministers apano gin around 24 koro en owuon kendo decide oyiero advisors to advisors gi bende gin gi msara madongo giriembo gi mtokni madongo to akia ni seche magi magidhi ga advice president niwach forum president wang'e advice and mostly en ga cabinet
Koro jogi aneno ni gin ka gin nigi is another wastage ma onego bed ni jatelo ng'iyo mondo waduok wastage piny mondo wanuang' kaka nyithindo dhi e skul. Sani ok onego bed ni sani pod king'iyo TV to ineno ni nyithindo moko pod kata gionge uniform. Free primary education, free education onego bed ni timo. Sani pod ji mang'eny ywak ni gionge pesa. Kaneno TV aneno ka ji ywak ni gionge pesa ma gichulo go school fees. En wach monego bed ni sirkal ng'iyo. Sani ok onego bed ni waketo seche gi weche mag NADCO gi. An gigi abende kaka nene en ayie ni at least aparo ne en galo ji. Gik monego bed ni wang'iyo sani ng'eny. To bende kwang'iyo weche mag siasa. Wach ang'eyo ni committee ni en committee mar siasa. Don't wang'eyo ni nchwaneno ka UDA nchwaneno ka UDA gi ODM bendo romo ka ging'iyo kaka broad based jotelo manini NADCO sani gini broad based. Koro ang'eyo ni sani wach siasa osechwakre. Siasa sani liet. Koro aparo ni committee ni okete mondo otem hoyo weche mag siasa. To seche an gima wacho ni ga sana jo siasa sana ma ODM en ni sani king'iyo ODM kaka timre ka moko wacho ni gibro dhi nyime gi broad based, moko wacho ni who told you. Who told you. Koro gibed ka gi confuse jopiny sana jo Nyanza. Ananeno ni sani ker sani osemiyo sana jo Nyanza onagi thuolo ma mondo giti kode. To sani kaka jakom nyocha osenindo ok onego bed ni pod wagalore ni pod warito gimoro ma ni warito nyaka 2027 kochopo ika koro wabo decide to wadhi kuro 27 kochopo meno en yiero mosechopo. Sani onego bed ni jotelo mag siasa gi decide watiyo Ruto kose kwati Ruto. Nwach there's no need maketho seche. Decide uru sani nwach seche munu decide ga ka Gachagua gi Kalonzo gibende gitimo campaign. Koro ananeno galruok ni ok bi konyo sana onagi. Kwa wayie ni ne jakom oweyo onagi kata ODM oti gi Ruto. Aparo ni wa decide mondo wati kode. Iwinjoga. Nwach sani ineno ka sani koro bende jo Central Province bende gisechako duogo gine sirkal. Ineno ka ker nyoro dhi Nyeri. Koro wake maber. Ma bende kanyo nyoro wacho ni ok onyal wito joma ne nogone kura to weyo joma ne ok ogone kura. Iwinjoga. Koro gino onego bed ni jo ODM paro. Nwach seche ma koro unu galre koro un pod utimo NADCO. Pod watimo ang'o? Ni pod warito nwa body decide to jomong'eyo mit sirkal Gachagua giri bende kaka wacho ni seche moko dhi gotieno no dhi romo gi Ruto. Winjo rumors akianen mego rumors ok anyal wacho ne adier but nyaka ing'e ni jogi oseng'eyo mit sirkal nderni mane noger ndalo mane Kibaki nini sirkal Uhuru ne sirkal Central Province gin nderni mabeyo masani kata dhokni ema ninde. To wan Kisumo kata kiwuok Kisumo kidhi Busia pod wan gi buche madongo i derni wa. Koro onego bed ni wa decide wati gi Ruto sani mondo walos wakel maendeleo. Injoka. Mondo thuolo bende ringo nikech gidong mana gi higa chiel gi nus nikech parni mae full year ma bende jatend piny Kenya nitiere godo nikech dongiro yiero to kayo dwe mar 8 mar higa mokalo. Momiyo ni penjo manego wapenjre ni nang'o min jatend piny Kenya en keen mar neno ni report NADCO ni owuok motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2020. Iwinjo kata gima owadwa ne wacho. Kwani Ruto dwaro tikore nade? Ya watimang'o mondo koreka wang'en koro watiyo kod William Ruto. Ni iwinjo watinade wani wasewacho no ber. Winjo. Wasewacho ni kara koro Raila mane wan gocha osetho. Koro Ruto kara kori ber. Koro wadhi wagirele wakwadhe watimang'o waning'eni wan joluo. Get me right. Get to know our psychology of our people. One joma very critical. Everything matimore
wadhi penjo kata obed nan Gachagua bedo president kata obed Kalonzo kata obed na Raila chieng' mono penj ni gikom chieng' moro nopenje to in iwacho ni joluo luwi blindly to wacho ni yawa aseko sa nyaka Turkana nyaka Mombasa nyaka kure kamipinga kamipenja penjo en luo Nyanza ok bi timore kamoro amora ma ibobiro jatelo kijaluo Sharon idhi penji penjo. Koro if you imagine kidwa tiyo gi joluo ni mondo koro wati kodi ok wapenj penjo. Mano will not work. Yes, jok manene wa experts mantiere manowuok manene waoro. Ne waoro gimdo ge represent our interests. Kok gi represent interests magwago. Wabro penjo gi penjo. To kwa penjo gi penjo to wacho nyaka bed ni wapingo sirikal wachuru. But we will ask questions. Namilungo ni Wandai CS Wandai. We are saying this if he's watching me somewhere. Need to eat sitima. That is the question my people asking. If we enjoy more ni barabara, people can wait. Development more no kwati kudrunu. Kapo ndalumo konantie mpira mlungo ngor ma yato jigo coach. Tangizo coach ni coach. Jogo kudwa goi. Jogo no ne net kacha mpira donje. Kende. Tema nemo de make sure nyithindo matugo gi oso mpira kucha to lweny be onge ka. Uwinja baba. Any such our people feel gain electorate margi. They exchange their vote for goodies in government. Mane mumio giwacho ni wabro supporti kawaneno maendeleo no. Koro wach mar sitima. Energy. Seche mutwere nando gichana yodo kure. People will not even question now. Gimoro ni barabara mi wachogo. Barabara manyicho ketno e budget gi. Practically 1 year, 6 months, oknyal bet ni oselos barabara. Nalo kao 3 years for a construction of road. Lakini stima, en gimi petwa weekend to liel. Ibinja maber. Watch mar school. Nocha wasekadho kanyo kamiwinjo no owadwa. The other time mane wane government kae mane waonge kore sirikal mowacho no. Neno kwa yud messages na kwa moko nyathi yawa. Mako gibono serumo. WhatsApp ne wan gomna mag liel. To WhatsApp moro mar school fees ni mano kamane wase ai. Systems were working, people were able to take nyithindige school. Koro kendo waduogo chien. Ne nyithindo 1,000 monego bed donja class 10 okodonjo. There's a problem. Of course. Task force midwa form na ni mondo wakieni watim NADCO. Ere ka task force the address yath monego bed hospital Masiaya. Onego bed ni gigo are working system. To kok gi work, to wabro penjo, no matter who is in power. Koro wan joluo, we speak truth to power. Power mara ngata, obed Raila Odinga, obed Oburu Odinga nchocho party leader ka. Temo penjo mo ngata. E ngama sani penjo mang'anyo kada Ruto nokoro. Oburu mi penjo ni in adier ni dwa chung president for us. Oburu neno timo maber bokete party leader. Kamudugo kethe no wacho en kende unya chung president go party ndo juturo penye na dier ko sidwa okwero mila moko mino kalo kod chika to kojo joluo ngen feel nyaka bed ni somebody is talking with us now. Iwinja kama ne chopo ko nene munya no chung president kende to jaluo en jabura penjo ni koro kendo kama wadhiye ni be kama wachiko na miluongo ni CS Mbadi chieng'oro no wacho aparo dhoge no buoth ko wacho ni wasechopo Kanan. To penjo to Kanan mane Raila wacho chande maego kako chal orach manade nengo mar ngima ni malo maliche Kanan ni pok wachopo Kanan mane wadwaro chande to wan ne wawinjire ni wabro dhi Kanan kamwa chopeni e kama ne wadhiye kata kod William Ruto no kamwa chopeni e kama ne wadhiye seyo bende nitiere nikech jatend piny Kenya ka temo chwalo kata mana dongruok mamoko to en mana seyo sani bende ren seyo kaluwore kod advisors mage jogo ma bende ng'ado ne rieko sani bende un bende wacho ni wach mar NADCO dhi choko pach oganda bende koro en galruok kanyakla kod tiaritha gi omenda mar piny owacho nikech parni chenro ma kamano kochako chieng' tarik 2 mar dwe mar 2 nyaka chieng' tarik 25 kiluoruok e counties 47 bende ok time nono un bende koro wacho ni mano ok en okang' mowinjore karo tim nang'o ema penjo ni to ema abenda asiro ni penjo ro nyaka wapenj winjoga masani kata kiwacho wach Kanan sani bende wecho lokre ok wadhi Kanan sani wadhi Singapore winjoga ke dwa terwa Singapore to nitie joma penjo to Singapore ni
wadhi nadi ka nyithindo ok som. Iwinjo ga? Wadhi nadi ka, tayo pok odonji gwenge wa moromo. Iwinjo? Koro nyaka wapenj, and abenda mor ni sana onagi wan joma wapenjo to ang'o matimre. Iwinjo ga? Emomiyo nyocha ka waneno ka jakom koro osenindo to waneno ka koro kaka wacho ni buru wacho ne en monyalo chung president ai kendo nyo waneno ka wini kendo wuok obende ni koro bende nigi mare obiro luok odwaro NDC koro confuse onagi confuse sana jo ODM. Iwinjo ga? Koro waneno ni sani sana experts manyocho semi teko mar tiyo mar represent Wakacha giti mondo wanen to giti nadi gitiyo nadi mbadi sani emomako kar pesa masani iwinjo ka iwacho ni sani jaluo mako pesa. Iwinjo ga? To komako pesa tinwao ka jaluo nyoro neno ka weche kata mag skunde gineno ka dini nyoro ogero skunde Central Province mabende kaja kwa nyo giwach moro ni Oriema North Eastern ok ger skunde to gidwan mondo gited skunde giango Central Province to nyo aneno ka koro kata mna Nyanza kocha inono ka skunde malego nyoro gato loyo tiende nyoro ni skunde mag onge ok oger masiche mogenda na wich port to sandinga momako budget kuma nendindi nyoro en Atandi to kara Atandi ang'o momiyo ok onyal timo kama ok onyal gini koro ntiere gik mang'eny ma anasiro ni weche mag NADCO koro wadhi ketho seche ni wakaw wagine report ni watimo wapenjo ji ang'o jopiny sani ool jopiny odich gi weche mag school fees dan kendo kama nyalo medo ni kamoro kanyo gimi wacho ni ker nyocho romo kod jo Mount Kenya Kanyeri ng'en mana bono bodwaro bwogwa nikikwa penye ni ker dhi romo gi joka koro ang' watim nang'o oromaro mag jogo dongrome moko be pod ochan iwinjo oromaro mag joka iwinjo kumoro ma wagalre ni koro nwan koro kiro kikwa penji nikech koro ker dhi romo kod joka ni joka bro donjo en ok motim iwinja koro mog joka oromaro mag joka among the things mandad ko 10 point ajajalo equitable distribution of resources the truth of the matter en ni kidhi ndeyaka kidhi kala limuruka barabara timre kamoro mang'eny kabisa those people enjoyed power for 20 years kiwe 24 moko ma Kenyatta kande to negi bende gi machiegni gi the city ing'en wuotho gi kucha kitambo ng'ato pidh kata narabon bakele the city ka ok en gima yot lakini jogi to limuru kako pidho a lot to kelo mar kitika chiegni dollars nware roni ma usamit koro bedo ka konyo wabe tinano jogo bende kanyo rumo kodgi niwinjo ka gavan Manyeri wacho nang'o ni derni manondo gi gernwa kil timo gik manondo gi timnwa to an awabo wacho tutam to nyochi nineno kandalo manene koro gachago wuok mane wecho muoche gavan Manyeri ne manene wacho ni to ang'o momiyo wan nwago kura to koro sani itero maendeleo joma ne kogo ni kura iwinjo ga koro gigi nitie omomiyo nyaka wagini seche mwawacho gigi seche mwatimo wabed wa focus wawach siasa ndio wabed ni watimo lakini onego bed ni wa focus into ang'o ma jothurwa manyo monego watim negi to ameno ka nitie galruok madhi nyime sani ok mora kata matin dana wapenjie ntiere koro two levels mag negotiation ma wanegotiate ka joluo gi kata gi ker no kod the center to lo joma jo hard negotiators for example ni jok matindo gi kami wache wini no kami wache babu gese sifuna to en ja to kod lakini jaluo bai kako owuoyo to wan kod other soft negotiators mi kaka koro wachi no buru with a soft ngamo she give me right anda paro kaka ne time yo to kaka no be Raila ne wacho gani Sifuna is speaking the ODM language to wacho no rengo bende wacho language mar ODM that is a strategy manotiyo go to negotiate
emomiyo kata mana seche magik mondo donjo budget nyaka koro wach stadium masiaya health and pesa mane wayudo nyaka dhi State House kande neno koyudgi nikech ne wa negotiate softly neno yudgi because hard way of negotiation negotiation ber kama kakitime push and pull joma pull ko pula pula joma push bo pusha pusha ka wadhi negotiation to Sharon inang ni wach kama Dan inang ni wach kama an radhi wacho nando kadwar kore ka koro akakoro ang'o bet piny to bet piny to wacho ni kar Oscar cha be wawach Dan chande bende lakini Sharon to yie mana ka ji negotiate but you cannot push us ni mondo wa negotiate ni koro wan wa bolre mok wanyal wuoyo manyako ganda wa nyaka jotendwa bende matimo marach so long as ne en koro ne wan igen mokongo message mon gago chal message mama waraka chagwo asoka ne no wuok e serikal wacho ne en message nadi one term de wach 2 years then koro wanto kendo wawuok koro wacho ni broad based wan serikal broad based makata bed na ne jog jodim na kaka mego bed ngi dhi Kilifi bed ni okadhi ng'iyo nikech ma dhi timre gidhi wachango ni broad based wan serikal we need agenda mwanyalo negotiate go some of the things we nego bed we negotiate maparon ko barala ne de hero ni counties magwa manigi 15 mayodo 15% we must negotiate ni mondo center me all the counties 30% 15% 10. Number 2, kid evolve health. Make sure you send money to the counties in time. Some of the problem one way counties and nipes euro e February. Then go February to coach po June financial use room. Koro counties cannot work. Then na 15% kende. Onego bed no make sure and kata ko bed na fertilizer. We me fertilizer kawa se komo. Kakoro oduma osechupo 1 month kori kilo fertilizer. It is nothing for me. Me am na fertilizer king'eyo nikech seasons wang'eyo ni kodhi chako chwe tarik 15. That means by tarik 10 of February wasayudo fertilizer no. Lakini kani reduce na bei ma fertilizer moko kamikete bobiro distributed. Obe distributed gi chief. Kikere ni biro distributed a county headquarter. Ngama wuotho gi kadhi Migori kada ngama wuok kwala kona kucha. This year town okudhi yudo fertilizer. So let's be practical gik mwatimo to kapon koron wa bolra bolan kata korore go chok piny kata koro uduro ni be ok piny nikech wan e broad based to wadwaro mondo konyo ok wathagre kabila na. Ngene report ni mano mar NADCO bende dhi achiel kachiel kanyakla kod lalruok mano mar UDA kanyakla kod ODM ma bende ichano tim ichano chak lalruok mar mondo miket weche e tim. Tangeni lalruok no bende kikete tim bende wach mag 10 point agenda ka pod ntiere to kar 10 point agenda cha bende man migosi Raila Amolo Odinga mosenindo nadwaro mar mondo mi full implementation mar NADCO cha okete tim. Moko kuom gi bende wach mag governance kaka county ziko yudo pok margi mar omenda. Jod bura ma Lego Usonga ma bende njakom mano mar budget e od bura maduong'. Bende nocho ni chal ka gima moko kuom gi osechakete tim nikech counties pok mar omenda ma bende osebede ka imiyogi nikech nyocha ni kaluwore kod dwaro makamano migi siling bilion 450. Atande wacho nyaka sani counties osebedo ka yudo siling bilion 415. Makoro wacho ni moko kuom kata na 10 point agenda ka moko kuom gi osechakete tim motelo ne kata na timo report makamagi. Yes, I think ni moko ntiere ma osechakete tim. For example, respect for human dignity. Ni mako di extrajudicial killing kande mane dhi mbele kande. Aparon government ose stop gino. Tindo kaneka tindi nega ji maka jito jilal. It has been stopped. Gumoro ka respect for the rule of law. Po the ministers mang'eny timo gik mamakosa tero gi ko tok gi ok giad there to the rule of law. Mago ntimo se timre maber moko be ntimo poko timre. Gima ng'ise wach mar counties. Okay, inano machandi wacho ni 410 billion chiuno. It is still not true. Category na 410 billion muchiuno. That is okay. But is it 15% of the national budget? The law has on 15%. Kigo kwandigini 410 billion. Donkoro warita nina budget kibro somar higo Sharon, we might mess. Kidhi kamando what the mess. Jogi somoga budget mopogre gik magitimo. County government budget miloso maber malich. Kochopo implementation, ngato implement gike. Somo budget ma Kenya. To William Ruto wacho ni wadhi gero stadium masiaya benene budget. Kuro budget to wawea.
en gik ma ji go mbaka titimo go ma practical maneno mane manyalo wacho to budget mar Orengo, budget mar Ken Gladys Wanga, budget mar William Ruto ok tim kaka gitimre budget, which is illegal also. One kod problem system ko ka jotich NHIF kod NSF magi ok chul, lakini budget gino obedo included. Ji ndie strike, workers ne strike nikech implementation of a CBA. Eche masa implementation of a CBA nitiere no budget to neno bedo catered for. Implementation kemo biro koro problem. Ngacha koro time kaka nie budget. Illegal things mabe timre mang'eny. Koro kar budget do to wawe lakini gima timre ni 15% to the county. It is too little. Number 2, en ni onego wabed gi sheria. Ni pesa no odonjo sadi. Number 3, issue mar kata na issue mag suppliers. Mag counties called mag government, national government. Onego bedo kaka gi sheria. Mag onego bedo agenda makolo wacho. Ni within 90 days. Kiseti ko to say hand over and county government. You must be paid within 90 days. But jo wabet modhier ngato nikech modhiere en no kaw loan mo supply county government. 2 years down the line, county government poko chule. E budget mane? Ido ka semoko projects ma 2023, 2025 poko chule gi. These are our people who are struggling. To county no go ben konyo jothurwa. Uchopo kama cross anig matimre ga Sharon. Counties makaluo. Jomatimo projects ok gin jokaluo. Because our people gin jok mok nyal wait. Koro ria mogolo pesa from I don't know where. Ema dhi gero projects, ema dhi gero barabara, ema dhi gero thurwa kucha. Nikech gin kod extra money. To ng'ama timo ohala ma kawaida ma ja hardware ma Siaya town ok dwa kawo tich mar kera, tich mar kura, tich mar CDF, tich mar kata na national government kata county government. Nikech be ibro chuli. Koro gik moko bilage monego bed seche modhi negotiations kae makoro wang'iyo gik ma fundamental. To ka koro wang'iyo ni wan broad based government ni kae maralo nowe wae. Nowe wan watim ang'o? Nowe wan wabed kanyo ni wawachin koro ker ber. Waseyie no ber. Mana kamano bende gen jatend piny Kenya nitiere koda rombe ariyo madito mabendo chana aparo ni chieng' wuok tich nitiere jo kanyo kata mana jo duond bura mag UDA mabendo biro bedo koromo godo e dwe mar 2 mano mar higa ni Koronga Jwang bende nitiere romo iwacho ni joint parliamentary group meeting mabedo biro bedo godo duto te romo mabendi biro bed ka itimo e kar jot mano mar State House. Samoro dan mabendi nyalo medo tingeni magi duto te bende timore ka parani nacho ni mai full year ma jatend piny Kenya nitiere godo nikech yiero to bende koro kayo nikech yiero mar higa mabiro titimo e dwe mar 8. Yiero simna chopo. Yiero sani dongo wa koro wacho ni election biro next year. 18 months. Osemna chopo. Koro emomiyo an poda siro, iwinjo ga nyaka wabed seche mo wacho seche mo penjo gi. Seche mo penjo gi. Onego bed ni seche matimo gigi to bende wan gi strategy because strategy kaka sani king'iyo kaka ODM timore, iwinjo ga. Chal nitiere ywaruok, nitiere joma ka joma chal nigi dwa dhi kaka Kalonzo. Ai to nitiere Kalonzo Gachagua. Ai nitiere joma wacho Max Kasmuel wuode giri giwacho ni gini mbaka ni nitiere mbaka magore. To en freedom of speech mar kila ng'ato mondo to ana wacho ni yiero kako sechopo ni iwinjo onego bed ni ok awacho ni oketwa e kapa achiel lakini nitie joluma wacho ni wang'ni ok gidwa mondo oketwa e kapa achiel. Nitie kata ndalo manene ndalo mane wani opposition nitiere joma nene gin ndalo cha nene gin iluongo gini luos in government maseche mane Raila pingo sirikal to gin nene gibet ni gin gidhi to gichiemo ka sirikal giwacho ni Kibaki kata Uhuru no wan kodi no to kacha ipingi lakini wan kodi koro miwae gimoro matin no ka joma ji kaka Tuju Giri ite joma gini luos in government mane gin magidhi State House iwinjoga to gidhi gini koro ai to gini bende nochopo ndalo mane Raila nene non to nwacho ng'e ni position ka nitie koyo mang'eny koro no odhi to ogine handshake to no ka seche mare lo dhi bomosre gi ker inwang' ka koro joma nene luongre ni luos in government koro gibedo irrelevant iwinjo koro gin onego bed ni sani kik waketre pod waketre nitiere just a few people
magin ginyalo dhi State House to negotiate some things on behalf of Onagi. Iwinjoga. Mabende sani an seche maneno ni bende onego bed mondo atiek mondo. Onego bed ni sani kata ker obed kata gi access ma direct moko onego bed ni ok adwa ni sani bende ODM oketwa ni ODM manyaka timango chupo kidwaro dhi nyaka ikal through ODM mondo yieri kata na ambassador kata ang'o to nyaka nyingi chiwgi gino kwadwa sani niwach kineno sani king'eno gima timre gi ODM sani aparo ni nitiere influence moro niwach sani wasenge nomination mar ODM biro to nitie joma pod wacho ni 6 piece wacho ni nyaka nika maybe mama ido puodhi ye kinyalo chung or ka winyo puodhi or ko buro puodhi gino wang'ni kwadwa wan wadwaro ni sani kaka jakom osenindo iwinjoga ng'ama dhi chung kata ka dhi chung kata chung gi ODM kata chung gi UDA kata chung gi MDG iwinjoga oyieni mondo iwuog jopiny mondo yieri iwi sera gik midwa timo lakini kapod oket ni idwa ket ji kikapu achiel ai kikapu ni ema koro boga decide ndo ng'ama dhi chung Ugenya en ng'ama dhi chung gemo gir kana ni mabro delay to gino ka sani central kata kuonde moko ino ka sani gi organize themselves different Jubilee beneno ka koro sani biro gi organize themselves koro wan sani pod idwaro galwa gik mang'eny ai kwadwogi wach nadko ni bende it's just kaka no wacho it's just a way mar galo mondo wane ntiere gimoro mabiro maduong' to gima biro maduong' ano kane Oscar ala paro kana na Sharon mondo wa discuss nadko luonga mondo gala mano gore wacho marach iwinjo galruok ni en ni mondo wa discuss issues ma tindo but we are playing with a hot potato. The youth, joma vijande nigi shida monego bed no address unemployment, monego bed no address investment. To mana kaka dano wacho, there's a revolution madhi mbele. To revolution nyaka ang'wa accept. Kata issue mar among the 10-point agenda na Sharon, ntie bridging intergenerational gap. Problem mane ODM kacha. Ni jok ma young, jok ma old. Ntie gimiluongo ni conflict of generations. One ingina nano kan Gen Z. Anan millennial. To one millennial gi nini watemo push jokuma ni malo kacha. 2022 ana contest against Dr. Buru in Siaya County. Iwinjo. Ne watemo sukuma jogi ni koro wuoguru mondo wabe wakao. To nobedo matek. Lakini jokuma lo tok bangwa. Gen Z gi gindo koro gi don't care. Gumoro midwa ng'isa ni dwa ng'iso wini ni Buren anko gi koro kiko openjo Buru penjo donjo wacho ka mtu kiuliza maswali unatuambia toke kwa chama hiyo ni upuzi kabisa nyocho wacho kibiraka and according to won ginen Raila Uburu is just an uncle mane Gen Z mane kagichal wandingen kana wagoro to ne nyaka na kian anko ni danu akianga ngano jogo na Kenya kimigi luo makata gocho ni gik marach to koro ini ibolri to nyithindo moluo bangwa gi gin to wange tek gi kweri nkati bed ngano en wang teke ko sen penjo mani wacho mo en penjo gwang matek penjo no mundi penje jomoko neno no en wang teko wan jok manene kaka ne wadongo wanenge nyaka skul be no chwadwa nyaka gi kiboko jomoluo tok bangwa gi to ko winjo kiboko mar skul cha koro kinyalo uso ne fia obro penji ni winjo daktari iseol okinya telo no wakoro we wadwar jomoko man kod energy nikech kata ODM no mdo negotiate better it needs energy strength and energy to be able to negotiate and confront the center no wadwa mondo wabed included ka emesa mubeti no nyaka wabedie to mondo wach gino okinyal bedo ni onge strength masa mibiro to ng'ato non bwana ng'ani pod wuoyo koso tem ang'o mabet kode koro that is why they are able to confront and challenge the center nikeche backlog mar old age mosebedo a system ni but I think ni monego bedo na kaka wacho no ingeni 20 years ka Jacob lead Luo Nyanza
ne wan kod miluongo ni single party. Other counties kod other provinces out of 8 provinces kande central kame wacho no ne gidonje multi party samane ni 1992 chande kata mana western ngama ingeni a 2022 election black and white UDA Kenya Kwanza gazi mio na black and white no pogore kabisa but Kakamega no chumbu the yero Kakamega county mo yero governor maja ODM senator ma UDA same constituency same ballot lakini Siaya county or Homa Bay county ngeka yomo beto no yere speaker ODM governor ODM senator ODM women rep ODM MCS ODM 6 piece korone wa digimlongo one party state poko chopoge multi party one sani kuna ga ikmoko ma team regi maika ka multi party tiyo democracy tiyo ga kamano nijite wuoyo ngato wacho wachne it is free for all lakini jaluo poko ngiyo digimlongo ni multi party politics to multi party politics en ni nyaka sharo nang no wuo nyaka nyathi mane primary school monge kura bedhe wacho wachne nyaka ngano mano iluongo ni democracy and government for the people by the people with the people of the people en mar jo piny mang'eny en government of the many to monarchy mar ka kingi nigi jo miluongo jodonga ich mage emutiyo gago emomiyo ne nitie wach mating'o batcha ting'o batcha en ni mae en jadonga ich en emang no bed senator en emang no bed governor en emang no bed ng'ano kaka kingi ne tiye notiye kamano lakini sani we revert back to democracy emomiyo ok wadhi bedo kendo gi kingpin moro obro wacha na kan kingpin gino bok yen gino bok dibe mana ok en ng'at michugo kingpin en kaka juogi yawa when we get back to democracy a democracy does not bedo gi kingi ibinda ka democracy tiyo democracy en ni jiero emwadok gaini temomi wa accept nyaka multi party emomi jite wuoyo nikech koro wa revert back to democracy wawuoke monarchy macha kaka jinego kura nigo e kama ni wuoyi matin ano kang'e ndiko gwena gweya wuod Jaramogi gi Lange mana kanego mbulu okang'e ndiko gwena wuod Jaramogi gi Lange mana kaka jokanego mbulu currently ok gidhigo e kamano because majority bende ok gin jok mane wacho no gwena wuod Jaramogi gi Lange chande wang' ni gidhi ng'iye ni ng'adi nywandi ni kar MCA kanyo to ket na Dan to kar women rep kanyo ket na Sharon kata ko kene party mar wuod Jaramogi to ket na ga kita ng'ane be kanyo anno ka ng'ane mu wuoy maber obe ket nago makoro ji ok dhi yier kaluwore koda chama duond bura magintiere to koso teku jawd bura malego ma budget no nyocha winjo ka wacho no wang' ni kik uyier jakoding to chama ok ane ma wacho mago jo chama ema wache kamano to paro mane chama mopogore Karoli Omondi chiemo no biro ka boyo dhi chung suba south susuro no yango kodhi chungo da to kodhi chungo tiko mar ODM iwinja to ja piny beg moja piny oluoro e telo masani mar ODM no nitingo batcha ayuru iwinja some of us are saying ne ODM kacha dogure delegates conference to kapoko chako conference e chieng' NDC chande ntie section mi wacho ni direct ticket cha ene makungu gole maneg mojo piny wacho tingo bat gi wich teko mahundu ma ka ng'ato yaneno ka bwana moro wuoyo Kibira ni hapa Kibira hatutaki mkutano wengine iwinjoga mene wich teko moko nego bed ni wakeli siasa no kidua nwach koro useromo hapa ni gine meno gine mar Oburu nigiseromo koro giye Oburu koro sitaki kuona mkutano wengine hapa sana makoro joma kwani joting bato doge manyano ka koro ai wini odhi tende nyogito iwacho mondo wini kikidhi ok gidwa nwach giseromo Oburu gang'o koro gisetieko ok gidwa mene wich teko manie ODM can gunship because men in black man in ka ng'ato wacha tidhi chwade ke secretary general ababu mona ko gole igine koro wich teko no imineno ka ji oluoro
tingo bat gi wich teko man en ni ka seche mitimo nomination kata ma ODM tena kila gagoko iwinjo agoko no nego koro waduok chien mondo wabed joma timo siasa kod ang'o kod sera wacho ni kata ni Sharon kata ka oko ting bade iwinjo ga to en gi paro maliw manyalo konyo jopiny bende mondo obed sani wang'eyo to kata kamano nikech aneno ka wadonge matin e dakika 2 mar mondo mwatiek twak ma kamano nikech nwadoso kotende kod chal mar NADCO taneno ka Agnes Zani ma bende en jakom mar kamiti ma bende biro bedo katimo nonro ma kamano gintiere koda thuolo nyaka chieng' tarik 25 kama bende gibiro bedo ka gitimo romo mar tipo mani kaunti ma Nairobi mano romo bang' ka koro osechok pach oganda report mogik nego beni gichiwo kanyo chieng' tarik 7 dwe mano mar adek koro which way NADCO giwachni mogik Oscar kachako kwede which way NADCO is not going to bring anything different mago gen galo jimna kaka sewache chande Agnes Zani to kapo nigi in gimoro ma ginyalo lose ke gisema gitimo gine just okay to gima timore en ni gik ma NADCO dwa yalogo donge wacho nyaka moko boso with implemented number 2 which is kaka corruption ben naneno ntiere kanyo kendo corruption itimo nang'o yawo maka ng'ama obedo corrupt issue mar kata na opposition leader it is a referendum question iwinja ok en question monyalo yalo kama NADCO kama zandak yalo wach mar keto an opposition leader okonyal gino mano mar jo Kenya mar ginene issue mar human rights these things let's just get back wadoge constitution wa implement the constitution kaka ne wakete chande to task force mang'eny ang'in kana tok task force ni ingen NADCO no nenga problem koro duogo oyaw task force to investigate a task force NADCO chanene wadhi Bomas mondo wayal issues mane affect wakata koro kendo waketo ga kendo commission mo task force moro mondo koro kendo investigate NADCO cha 10 point agenda beji no winjore 10 point agenda no implement 1 2 3 4 5 o kama no dan koro angomo mondo implement 10 point agenda kendo nyaka wa Agnes Zani mondo investigate kendo do kuom jopiny mondo penji gin 10 point agenda kanegi beyo NADCO report ne recommendation implement those recommendations 10 point agenda be gina agenda moko man equitable distribution of resources to kapo ne equitable distribution of resources en ni wapog mwandu mag jo Kenya na ngata mondo yudi en ni dignity for human life we uru nego ji mago yuma munege jigo that stop it issue mar kata ginene gimiluongo ni respect for human law kapo ni sheria otamre nti get advisors mang'eny go advisors go we appoint Agnes Zani kendo numondo kendo dhi openjo piny 10 point agenda ka doho bende ni doho bende ntiere mondo tim tijge mang'iyo gigo koro kendo ki appoint gat moro kaka wasecheko Agnes Zani 25th no kendo gidhi appoint task force moro mondo investigate ni gik mazani nyocho wacho ka be pod gibeyo lakini koro wang'ni Sharon ema pok ochiemo koro appoint Sharon mondo Sharon odhi to mango odhi investigate no kata Oscar moro ano kabidhi yes wachna mogik en nani watema kaka joluo democracy mwayodreni ber mae kama ji wache other opinions bo nyalo gene wagombo this time kata ka wan ga assembly ma Homa Bay to bed na assembly ni minority gi majority eka koro Homa Bay bro tiyo say a county assembly obedi gi majority gi minority eka constitution edwaro monde kasi county nyalo tiyo to kapo ni si county everybody is ODM including governor gi speaker ngano ok wadhi implement kata sobtalo kedhi nene yath to ngamedi penjo onge lakini ka wan gi jok man tiere opposition e assembly masaya dhi keto governor tesre ero kama nya Oscar Dan gi wachni mogik koro abende wach NADCO aput moket mar NADCO ni abende aole pi mang'ich nwach kaka wasewuoyo no kaka wasewacho en ni gik ma NADCO dwa wacho go sani en gik monego bed ni sirkal timo mabende kaka court bende osetemo gini advisors manyo ket mang'eny osegol woko sani IBC nyoro oseyier ma sani onego bed ni wamiyo IBC pesa malong'o mondo gichak yikruok ma yiero mabiro kiny sani ok onego bed ni pod waketo weche ni NADCO bo penjo ji nang'o nidwaro nang'o watim nang'o onge because it's a waste of time ma jopiny
ker sani gik manyiso setimo jomanyiso expert manyiso seyiero Wandai giri Mbadi giri onego bed ni gitiyo nan jopiny Mbadi onego bed ni nuango pesa makonyo nyithindo makelo maendeleo dala Wandai okel stima mondo nengo mar gima mondo dog chien koro keto wan gi aput mar ji moko neno jande moko matino other than Zani neno jande moko matino oguda giri moko siepna lakini okane gima jogo bro gionge gi influence moro ma bro kelo konyruok maduong' koro aneno mondo meno bende apa nitie tiyo be onwang'ni kaka gichiemo lakini wawe kur galrock watin jopiny Ker Ruto otin jopiny odhi onwang' kata thuolo biye kata ukwala wakocha kata ugenya kocha mondo uweg jopiny mondo winj to pach jopiny dwaro nang'o to ginene 2 term kose 1 term ginene onwang' thuolo mondo odil directly gi ji mene kaka wacha matintu gima joka ne timo kane sirikal i create coffee fund moro timiyo jopiny ma thurgi kocha loan mar coffee then kose migi loan tiwacho ni koth opochwe ing'ado nigi gowigo koro gidhi gi pesago Wandai giri kod Mbadi giri create kana fish fund moro kisemi jothurwa pesa mar sirikal then wacho ni yawa koth oketho fish pond go joko kao pesa chane mana kaka itimo sirikal kendo maroni giseparo makamano gibiro bedo ka gisemiyo makare kata kamano uru kamano kuom yudo thuolo mar chwako okinyi makawuono Skomondi kanyakla kod Daniel Juma nyakoro ngwe jong'ute magi anene mana ni thuolo ng'ado wa kanyal somo gi sani kata kamano en twak mar ariya ma bende pod dhi nyime e mbui mago mag oganda paro mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo ina mar mondo mimaka gi kanyo dakika na bich tok saa 2 mano mar okinyi kawuono en chieng' tich abich manyiso ni bang' ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa okinyi makawuono anno ka Solomon Atito Kafaya nodayo dho wendo mong'ere kaka Osweto Kanda Jasuba mane jathum ma bende donjo godo gi sani kik dhi mabor warad kendo saa 3 e chenro mar mbaka oromo. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam